Azimio otelo gi kwan atamalo 50. Kenya Kwanza 285 ka atamalo 22 pok oyangore. E nenrono mbi Raila Odinga e kaunti ma Nairobi ni malo kiluwe kod William Ruto manigi kwan atamalo 34. George Wajackoyah nigi kwan atamalo 5 ka David Mwaure nigi kwan atamalo 1 e kaunti ma Kajiado. E kaunti ma Kajiado Nyakor Ramogi Ajwang', Raila Odinga nigi kwan atamalo 47. William Ruto nigi kwan atamalo 39. George Wajackoyah nigi kwan atamalo 2 ka David Mwaure to nigi kwan atamalo 0. E kom gavana e kaunti ma Kajiado Joseph Ole Lenku nigi kwan atamalo 36. Kato Ole Mitito nitiere kod kwan atamalo 25. Ka David Nkedienye ma bende nitiere kod kwan atamalo 255. Peter Kago Ng'ang'a kwan atamalo 1 ka 13 kwan atamalo 13 pok oyangore. E kaunti ma Nairobi, Johnston Sakaja nigi kwan atamalo 53. Polycarp Igathe nigi kwan atamalo 36. Jochung' mamoko kwan atamalo 1, ka joma pok oyangore nigi kwan atamalo 10. Nyakwar Ramogi Ajwang' kopogre gi nonro mar TIFA bende wach ma bende waluwo ni okinyi ma kawuono atir nyaka e kaunti mano ma Kirinyaga kama wayudo ni jo ohala ma uso kong'o e kaunti ma Kirinyaga oramo ni ok gibi uso kong'o kabiro chopo chieng' yiero mondo ochiw thuolo makare ne jodak ma kono mondo olut ombulu e kar romre margi. Jakom mar jo ohalago Anthony Musheke